Oimore nyakwa Ramogi kamano kuom kete e Ramogi TV odhiambo makawuono e chenro mar ang'ichulo tarik 17 higa ma 2023 en dwe mar ariyo. Wantiere kod mathoth moikoni odiochieng' makawuono mago motenore kod weche mag siasa. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance olimo gwenge mag Kisii. Bende wantiere kod ikruok ne romo margi mabende gibiro bedo godo kendo odiochieng' ma kiny gwenge mag Kisumu kaachiel kod kuyo ma okwako oganda Luo mabende no achiew godo okinyi ma kawuono. Magi to kod mamoko magi weche ma omiyo pek. Riwruok mar Azimio la Umoja okwedo apedha ma koch ma okwach kich notimo e dala jatend migao machon marita kwe ma iye Dr. Fred Matiang'i. Wakenya wanataka amani. Wakenya wanataka kukaa kwa usalama. Wakenya wanataka ardhi yao ichungwe. Wakenya wanataka wafanye biashara. Jokanyo kwa pinyo wacho mondo ne ni ratich jodak ok orochi e apedha madhi nyime gwenge manyandwat mar ho mar Okak. Oganda Luo medo yuago ker mar oganda Luo mosenindo Willis Opiyo Tondi. Erokamano nyakwa Ramogi kuom Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar ang'ichulo. Parni kaka pile nyalo tudri kodwa kokal namba ma tudruok mar 230600. Bende yudo achiel kachiel kokal e Facebook page marwa mar Ramogi TV, achiel kachiel e Twitter @Ramogi TV, kendo achiel kachiel kokal e YouTube marwa Ramogi TV. Bed kod e chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Winnie Adoyo. Kawachako enio gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga wuok tung' mosuo gi piny owacho mar Kenya Kwanza kowacho ni gisando mane en jatend migao mano mar arita kwe ma iye Dr. Fred Matiang'i kod jotend migepe mano bede sirikand Uhuru Kenyatta. Ero mar Azimio e kaunti ma Kisii, Raila kod Lango medo seo sirikand William Ruto kuom mitoko buche mag mibadhi mane omako moko kuom joge. Join other Kenyans in rejecting attempts to reconstitute the IEBC in a way that favors Kenya Kwanza regime, and shall fully participate in all efforts to ensure that the reconstitution of the IEBC is done in a concerted manner that respects the views and feelings of all Kenyans, regardless of party affiliation. Wameondoa ile pesa ilikuwa imewekwa ya kuteremusha gharama ya maisha. Ungekuwa unanunua unga 100, hiyo pesa wameichukua, wamepeleka wapi? In effect, I consider this a treasonable act, kwamba kiongozi anaweza kuharibu hali ya demokrasia kinyume na katiba. That is treason in my view. Kwa hivyo mimi na hapa onyo viongozi ambao walitumia jasho la baba, jasho letu wengine wakachaguliwa, alafu anajipeleka ikulu kuuza tu kama kuku sokoni. Matiang'i alikuwa mfanyikazi wa serikali ya Jubilee.
alikuwa rafiki wa karibu wa mkuu wa serikali aliyostaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Mwaminifu, mfanyikazi mchana usiku. Na hii mambo ya kumfuata na kujaribu kuweka makaratasi kule kwake ndio kusemekana ya kwamba alifanya hatia fulani, hatutakubali. Kapod wantiere weche motenore kod Azimio, komiti matayo chenro mag Azimio yango ni romo ma galamoro ma Kisumu biro timore kaka ne ochano odiochieng' makiny. Romo no manochan ni timore tarik 18 dweni, biro bagi alap mamoi e Kisumu ka giyango ni ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ema biro tele romo mar galamoro ma gibago alap ma Kisumu mano mamoi odiochieng' no makiny. Jo Azimio ramo ni gibiro medo twak kod oganda wi chal mar uchumi e kindi weche mamoko mag dongruok ka gimedo keto piny owacho tesre. Kijima kawuono wasawuothe pap kendo wayudo ni pap ochiek maratari. Pap ler kendo ikore marwako welo. Kaka mjumbe ma Kisumu Central akaw thuolo ni mondo arwak jo Kisumu te e nyasi ni e budho ni e mbaka makiny jo Azimio One Kenya Coalition dwagoyo gi jo piny kaka wasago e kuonde mamoko. Koro wakaw thuolo ni marwako ji te, jo kanyana mowuok oko te mondo mi warwak baba kendo wachikuru itwa gik ma gibiro wacho. To wadwaro kwe makende, ok wadwar lweny kama wawache gigewa. Kaudhi e gwenge mag nyandwat ma piny Kenya, riwruoge mok mag piny owacho kod komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo osiro lwedo chenro matero jolweny mrakore kod jonjore ka achiel gi jokuoge mag jamni gwenge mag North Rift. Duolno bende okwayo piny owacho mondo ota chenro no e bwo chik, ka bende gikwayo josiasa mawuok e gwenge go mondo we dok ne jonjore. Chris Owino nigi ler. Kata odoko ni moko kuom josiasa kod riwruoge ma kedo ne ratiro mag oganda e pacho kae to kwedo chenro matero jolweny keto kwe gwenge mag North Rift. Chenro ma kamano oyudo sir makende kowuok kuom riwruoge maok mag piny owacho kod komiti mag od bura e weche mag somo. E twak margi kod jofwamb weche buore Nairobi, duol matayo riwruoge maok mag piny owacho e pacho kae odok ne piny owacho okang' ma kamano ka giwacho ni chenro matero jolweny e gwengego e yo kende mar tieko jonjore mosebedo ka sando jopiny e gwengego e kinde ka kinde. And the government must stand its feet to make sure that this problem that has persisted for decades must be dealt with urgently, but also once and for all. Wach makamano bende osir lwedo kod jakom komiti mar od bura weche mag somo Julius Meli ma olero ni kinde osechopo mar rakore kod jonjorego e miyo jopiny kwe. As Education Committee, we are lauding the government for the operations that they have carried out in the North Rift region against banditry that has affected education a lot. Thousands of students have not been able to go to schools. A number of schools have been closed down. Teachers have been killed. A number of them have run away. Hundreds of students have participated, especially in some of these illegal activities of cattle raids. Jodak ma North Rift bende okwa mondo sir piny owacho lwedo e duoko kwe gwengego kuom chwalo bunde duto ma gin go ataro mar chik kendo weyo weche mag keto arita kwe e lwet obila. Let us adhere to what the government is appealing to us and keep out the guns that are in wrong hands. Let a gun be only owned by an authorized officer, not a civilian. Kata kamano, nitiere yierruok ni e kinde ma piny owacho dhi tero jolweny e gwengego, chenro ma kamano nyaka tim e bwo chik kendo miyo luor ratiro mag jopiny. But we are also appealing to the government to ensure there is a human pace when it comes to the operation in that particular region of the country. We also don't want to see any abuse of human rights in that particular region as the exercise is ongoing. Piny owacho mamalo, sirikal mag counties kod riwruoge maok mag piny owacho matiyo e gwenge mag North Rift bende ojiw mondo bi ochak chwalo chenro mag dongruok e gwengego kaka yo mar tieko monj ma kinde ka kinde e gwenge mag North Rift. This region has been left for long. This region has not been opened up, and our organizations have not also been doing much. It is our ample appeal that our organizations move to these particular regions,
They redirect part of their programs to help in the socio-economic challenges affecting these regions and these counties. Kwayo giwuok e kinde ma idayo dho jood bura ma Pokot South David Posing ka itude kod konyo jonjore mawuok e gwenge go. Mimi nimeshangaa sana ya kwamba mimi nashikwa kwa sababu mimi naambiwa ati nilishikia watoto bond ambao walikuwa very poor, watoto kutoka Masol, watoto ni wa Pokot na wamekondema hao kwamba ni criminals, na kwa hivyo hakuna mtu anataka wao kupatiwa bond. Na mimi nauliza kwa nini, na mimi najuaje hawa? Mimi hata sijui majina yao, hata mimi siwahi kukutana nao. What I know is they are innocent boys, and that is why the court had seen it fit wapatiwe bond pale Kitale. Mimi sikupatia hao bond, ni serikali na ni sheria yetu ambayo ya Kenya ndio ilipatia vijana bond. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok e bad migepe mopogore opogore e piny owacho mare. E lendo ma ogocha pa e boke moyiedhi mag piny owacho, Laktar Abdillahi Ibrahim dhi telo ne board mar directors e bad migawo mochung'ne timo nonro weche mag pur Kemri bang' loko gwelo mar Mbida Musyoka. E kindeno Alfred Kangati ema koro dhi bedo jakom manyien mar board e kambi Rego Niang' ma Nzoia. E lokruok machielo, jatend piny opodone Samson Kipkoech Some lemo mar jakom board e bad migawo mochung'ne weche mag limbe e pacho ka, kendo wito oko gwelo mar Alphonse Kioko. Kapod wantiere weche motenore kod mag jatend piny Kenya William Ruto osechopo e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia kama oyuore romo ma 36 mar riwruok mar jiwo kwe pinje Afrika. Ruto dhi riwore gi jotend pinje mamoko ma jokanyo riwruok pinje mar Afrika AU mar nono chal mar alwora mar ugwe mar piny Kongo mosebedo kod lwenje. Romo ni tayo kod jatend piny Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa. Gichiwo twak e yore mag bero ohala kod rito makare mabiro bero kor lwasi. Ramogi wach ma bende ogoyo oganda luo kod kuyo kod lit odiochieng' ma kawuono. Jakom mar jodong luo Ker Willis Opiyo Otondi ong'elo rengo okinyi ma kawuono e kar thieth ma Avenue e kaunti ma Kisumu. Ker Otondi owito ngimane tok tuore chakre tok yiero maduong' ma pacho ka manobage dwe mar 8 higa mokadho. Jotelo mopogore opogore ma oganda luo oyuage kuom kelo kanyakla joluo e kinde mane otelo ka Millicent Adhiambo koro meoler. Odiochieng' ma kawuono are okinyi piny luo otimo luoch kata obedo ni chieng' rieny makech oganda luo wito ratego kendo jatelo Ker Willis Opiyo Otondi e dalane ma Nyahera e kar chung' od bura ma Kisumu West. Jodongo wetene mane otelo negi jotelo wede kod osiepe yuoro kidam mar kuyo kod familia mar Jokotondi. Waromo gi familia mare kani kod lit kod kuyo e chunygi kuom wito jaduong' kendo jatelo mane gigeno ahinya kaluwore kod chia mare. Nye Nyasaye ome saa 9 gi dakika 30 to i seche mag saa 9 gi dakika nus no e sama ncha jaduong' chunge saa 9 to lemo nyaka saa 10 gi nus. To wan wang'e kuma jaduong' odhiye, ok wanyal yuago dayo ka gima ok wang'e kuma jaduong' odhiye. Jaduong' nyolamonwa Nyasaye, nyowuoyo kodwa, nyokoni en odhi oyweyo, wadong' gi kwe osiepene duto mondo los liende mondo obed maber. Kaka koro en wadwa maduong' manyo koro dong' bang' ka koro owetene wa madongo nosenindo. En makoro nyo wageno kuome, en monyiso wa weche duto, en mopango kaka onego wabed kwadak. Kendo en kuyo maduong' ahinya dalawa ka. Jaduong' nochako kodwa maber kotayowa kapod en e dala joka siganda nyaka kama nyo obede jakom luo. Nyocho ng'adonwa rieko kendo luongowa dala ka pile. Nohero kwe kendo nohero ni oganda mondo riwre kamoro achiel. Agonye mondo dhi gi kwe, Nyasaye oket chunye kama okwe.
Jodongo to kane loso ewi jatendgi mosenindo Ker Otondi ne giyange kaka jal mane jaratiro kendo ne ohero kwe kod riwo ji achiel kaka joka ng'ato. Bende gikwayo oganda Luo mondo bed mabor kod siasa mar chako laro kom ker masani owe thuolo kod mosenindo Ker Otondi. Wan kod lit mang'eny mokadho nikech wawito jal manyorito wa mara nyisi mara achiel mar joluo nikech yudo ng'ama tende chal kod mar Opiyo nyotek osebedo kotayowa kod kwe mang'eny. Omiyo aduogo kuyo mara malit kendo lit noganda joka Nyanam, oganda Luo mondo bed mos kwang'iyo nyime. Sani ma ker koro sewewa kik mondo wachak wabed gi weche moko mar ywaruok ni en ng'an mabiro kawo kar Willis Opiyo Otondi. Warituru mondo walos hik mar Opiyo Otondi yo mowinjore, kwasekane wanalos kaka wanyalo yudo ng'ama biro replace Opiyo Otondi. Jalup Governor Matthew Zowili kod Speaker mar Kisumu County Assembly mani ochopo Nyahera e dala Ker Otondi kod ote mag kuyo e lo Governor ma Kisumu ng'ire Peter Anyang' Nyong'o ne opako Ker Otondi kaka soko marieko mani onyiso oganda jo Kenya ahinya to oganda Luo yo makare monego gilu e kinde mora mora ahinya to ndalo siasa. En kuyo malich kabisa moko mako jo Nyahera kata jo Korando kende, en kuyo momako piny mangima. Gima apare go maduong' kabisa en kinde machien kacha kane nitiere paro makelo lokruok e weche mag katiba mar Kenya kata BBI. Nowuotho kabisa kowuotho kuom ogendni mamoko kokelo oganda mopogore opogore mondo oriwre achiel kod oganda mar Luo. Nikech en onogo ne manyo miyo direction mwaluwo ok mana cultural kende to nyo en ogai malich ahinya kata weche mag weche mag siasa. Akaw thuolo e lo ngire Peter Anyang' Nyong'o ma e governor mar county ma Kisumu mondo wakel mos makende ne jo kajaduong' Willis Opiyo Otondi. Governor Anyang' Nyong'o en achiel kuom jotelo mane ooro otege mag lit kod kuyo kotenore kod tho mar Ker Willis Opiyo Otondi kowacho ni ne en jambetre mar kwe kod achiel mar oganda. Omedo ni Otondi ne otego siasa makaluo kendo notudo oganda Luo kod udi mamoko pacho ka. Nyong'o omedo kwayo kwe kod hocho ne oganda Luo duto kaluwore kod tho mar Ker Otondi. Ker Otondi mane ong'elo rengo kaja igni 98 ne osidh kaka jakom jodong Luo igni 13 mokalo tok tho ker machon Riaga Ogalo. Ringre mosenindo osetere kar kano ringre ma Aga Khan ei kaunti ma Kisumu. Gimichame mari gimodong' kikigen. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kadhi weche mag duond bura mar ODM bade mage mogolo dwaro mar riembo kendo golo jaod bura mage Melisha Odhiambo kod John Maramba kaka jokanyo mage. Ma en bang' duond bura no bade mage bedo kod romo manochwe kom kod jakom mare Nikochoa. Mano yango ni jaod bura mage Melisha Odhiambo kod John Maramba osebedo kachwalo chendo mag duond buche mamoko koriwo nyaka chwalo campaign ne jogo mochungi duond buche mamoko ma piem gi ODM. Jaod bura Melisha Odhiambo bende osekumbedo kod romo kod jatend piny Kenya e kar jot mare kodhi ataro gi chike matayo duond burano kagi yango riembo gi e bedo jokanyo mag ODM kagi biro chako chendo mar riembo gi e duond burano kagi yango ni duond burano nyaka puod oko kendo riembo jogo moko chung kode motegno. Melisha Odhiambo koro bedo jaod bura mari e county ma osedwar mondo mi othi choko. Be suspended from the branch membership of ODM for reasons that they have not been promoting the interest of the party. That recommendations be made to ODM national office to commence the registration and or expulsions proceedings against the two. Several reasons were cited, but glaringly 3 or 4 issues are coming out. That during the August 8th, 2022 general election, the two openly campaigned against ODM candidate in North Game Ward, and ODM lost the seat. And I must say that that's the right direction that all branches, like I had said earlier, must take to clean the party. Like my compatriot Kajwang had said, loyalty shall be #1 consideration. If we deem that you are in dalliance with our competitor, you must step aside.
the officials who purport to be officials in game must also be removed to pave way for people who we think are loyal to the party and to the cause. Kamati mar jod bura mochung'ne weche somo dwaro mondo jatend migao mar weche somo oneni chik mane oketi mar jopuonjre mag junior secondary donje skunde maonge chudo ketie tim. Kan loso kod jofwambo jakom duolno Julius Meli ogolo siem ne jotend skunde mapod kwayo jonyuol omenda mag somo mag jopuonjre mag junior secondary mondo mi ochung tim makamano. Umedolero ni jatend migao ma somo winjo tudre gi ruodhi mag gwenge ene ni jopuonjre 200,000 mapoko donje skunde odonjo kendo winjo giti gi yo mane en jatend migao machon ne tiyogo mane ni jopuonjre te oriure kod skunde. First of all on levies, more so on junior secondary. A student in junior secondary in the Republic, as much as the PS has issued circulars, they have issued letters, they have even issued memorandums, they have even talked on TV. There is a lot of impunity on the part of the school administrators. And we have asked them, let the officers on the ground take action against anyone charging fees in junior secondary. And we as the Committee of Education, we will not relent, and we are going to put the PS and the CS to task on that. Because they are actually the lead government implementers. If their juniors are disobeying them, what action are they doing? If they are not abating it, then they tell us. That is it. Because if you have given a directive that the juniors stop charging, and what action have you done? 2, we have this issue where we are saying 200,000 students are not there. The CS Interior and the PS Ministry of Education, all of them need to round off these people. And the way it was done previously, they need to do the same. Ramogi report moten record somo mar junior secondary obro kawo godo yueyo amoko kata kamano kapok wadhi yueyo awantiere kod jogo maloso kod okal namba ma tudruok mar 36000. Ramogi TV and Morris Juma Ogada Janyahera relo nego chung kar tiende piny Kenya ochomo kanye okwang'eyo. Erokamano Morris Juma Ogada ka intiere Nyahera. Amor kod oganda jo Azimio gimed keto piny owacho wi kokgi nikech ngima oridore marach ne dhano adhana kan kama. Ma Tomo Nura ma nyandiwa gwasi. Erokamano Tomo Nura kuom keto Ramogi TV e weche manyien ma odhiambo masani. Atimo mos ne familia mar Kero Tondi kod Luo e piny mangima kuom wito jaduong' mar Andiga nind gi kwe ora. An James Ochieo Kayeye Luo chairman Nyando sub county. Erokamano James Ochieo Aye to kod atimo mos ne anyuola wede kod osiepe ma jaduong' Opio Tondi. Nyasaye ma jaucho mondo hoge sama gin gi lit mapek no andano diero ka intiere Minyenya school. Erokamano kuom miyo pach nyakwaro magajwa mthulo poden mari ma miyo pach weche mopogore opogore mokelo ni wadhi yo kata kamano kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands.
Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Apisa sario mag bunge owito ngimagi e seche mane gitemo nego mach e bungu ma Aberdare. Jalup director mar KWS Bukari Mungumi owacho ni majno osebedo kang'o bungu no kuom thuolo mar juma achiel koro nyaka sani ka osewang'o eka maro maloyo 40,000. Kawacho ni gisenywakore kod Kenya Forest Services County Manyien kod Nyandarua, Kenya Pipeline kod Rhino Arch mar konyo kedo gi majno malandore mapiyo. Nyaka sani maloyo ji 200 bende oseriwore e kedo kod majno. Wazima moto tuko na zaidi wa 200 hapa. Tuko na karibu 100 kutoka NYS, Gilgil na hapa Olkalau, na tuko na Kenya Forest Service na KWS karibu 100. Tunaomba kwamba tuweze kumalizana na huu moto kati ya leo, kesho ama kesho kutwa tufunge ndio tuweze kurudisha Aberdare ikiwa inatulia na kuendelea na manufaa yake kwa ulimwengu mzima. Kadhi nyime ji ariyo nyowito ngimagi e masira ariyo mopogore opogore alwora ma Susu e county ma Machakos. Lori moro nyotuomre kod trela momuoch mach. Bang' derep lorino temo ringo e kar masira manyo kuongo tuome jal moro. Kaloro nitie ni kwan joma nyowito ngimagi kidek dhi malo kaluwore ni ringre manyo gol e kar masira nyowang' marach. Rei Polo nigi ler. Masira makoch no nyochakore e center mag Grogon, county ma Machakos, bang' lori moro kido mar kanta tuomo jal moro manyo wuotho e genga paya. Wachore ni jariemb lori no nyotemo pondo kowuok kar masira. Kata kamano nyochako tuomre gi trela machielo e alwora Masusu machiegni kod kar logo mauta. Ilikuwa inatorokea kuelekea pande za Nairobi, ikikaribia Susu Senda ikagonga gari ndogo aina ya Nissan Sunny na tena ikagonga lori aina ya trailer, semi trailer, ambapo ile lori nayo ilibingia iliacha njia na kwenda kugonga bodaboda ambazo zilikuwa zimeegezwa barabarani. Loche ariyo gonyo muoch mach kendo nego ji makwan gi poko yangi. Kaluwore ni ringre manyokwany kar masira ne riko ng'injore. Miili ambayo tumetoa ilikuwa ni vipande na mabaki ya miili. Kwa hivyo tunahofia ni mmoja ama wawili ambao wamekufa kifo cha uchungu kutokana na moto ambao umewaka na ikawa hatuwezi okoa kwa sababu moto ulikuwa umetuzidi. Tuko na mmoja yule ameaga upande wa Grogon na tuna huyu alichomeka kabisa, huyu driver wa kanda, na wale wengine bado hatuja confirm. Jabodaboda manyo trailer otuomo nyoyudo hinyruok marach kendo medo yudo thieth e hospital ma Machakos level 5. Akiwa amechomeka kutoka kwa mapaja yake mpaka nyayo zake. Jodak ywak ni joneg mach nyole ochopo kar masira ka bende giseyogi kaluwore ni nyok giyudre simo. Imekuwa ni aibu moto kuwaka, watu kufa na tunazima moto na tulioni. Watu wa kusima moto, tafadhali, wakati tunawaita, tunakuanga, hatuwaiti mtu pepe sisi wenyewe, tunawaita mtu saidie wakati ajali zinatokea. Na kama mwezi kuchukua simu zetu, mwananchi wa kawaida atafanya nini kama mwezi kuchukua simu? Ringre manyo gol kar masira nyotere kar kano ringre ma Machakos level 5 kanonro dhi nyime. Rei Polo, Ramogi TV. Wadhi e gwenge mago ma Bungoma eni doho. Apisa maduong' e migawo mar rech kod mwandu e nam Jojo Chola ochiwo siem ne jolupo mapod tiyo kod kilwa ma ok opuodhi. Chola wacho ni kilwa maricho mosebedo ka itiyogo kod moko kuom jolupo emosemiyo kwan rech dok piny e nam Lolwe. Ne wacho ni piny owacho county ma Migori kotenore kod ten jolupo chano bedo kod apedha mapek e nam Lolwe mondo gitieki kilwa ma ok opuodhi. Apisa ni komachielo jolupo kod oganda duto county ma Migori mondo chak chenro mag pidho rech e nam Lolwe mong'ere kaka cage fishing. The anchors, big anchors on the unajua napiga picha kujiro
watemo ajo thurwa ne giae tiyo gi gik ma illegal gi nikech nitie gi amagi tiyo go ma fwamba rech duto nyaka gima yudo e pi gini ketho kendo biro miyo duoko weche mag lupo chien to wadhi kuongo wuoyo kod mondo wanyisgi the disarem ma ging'eyo rach mar tiyo gi mago already but nikech wachako manyien ok wadwa chako gi lweny ji okuongo wuo mondo wanyisgi the perimeters to kwasekwerogi officers magwa ni ground koro wabiro luwo bang' wachwano mondo mi ng'ama dipo ni wayudo ni nigi gia ma ok owinjore tige nam e sama ok owinjore tige nam ok wabi compromise bang' kwasemi wuoyo mwakwerogi wach tiyo gi gigo ma ok owinjore nam ketho ne jolupo sawa nigi dhanda ma jokano madhi adhi e nam kama mako rech ma wild ka en koro koyudo rech odhi obudhe nam to ae nono nikech ja fishing gia marach cha osechoko rech nyaka mathindo mogolo oko gino wadwa kwerou. Ka pod ntiere weche motenore kod pith rech ni jopith rech e ponds yuago oro mamedore pacho kaindi masani osetwa oche magiyude pi ne rech mago ma bende gipidho. Nyaka sani moko kuom jopurgo kwano lal mag milionde mag omenda kaluwore kod tho rech. Ma ibiro seche ma kamati ma Senate mang'iyo hand nembe kwa piny owacho opar jopith rech e sama ikonyo joma oro hinyo. Jakom maduolno Alexander Mundigio ywak ni sani aoche tuo gino miyo pith rech koro kethore. Nosire kod jod bura ma Njoro Charity Kathambi mane wacho ni oro makamano bende kelo ng'ikruok ne alwora. Kathambi wacho ni oro makamano mako mar okak gino momiyo ji mang'eny sani dar ko wacho ni jotelo mawuok e gwengego koro riwre gi jatend piny Kenya mar neno kaka gikonyo jogo. Ingine tunauliza serikali iweze kupatia blue economy pesa nyingi ndio kule masinani vijijini. Unajua hapo mbeleni mambo ya samaki ilikuwa nakuliwa huko Mombasa na pia Kisumu. Lakini sasa tumeona ile mboga ya rahisi sana ile mwananchi anaweza kukula ni mambo ya mchele, ni ile ambayo ni irrigation na mambo ya samaki. Na ile kazi kidogo inaweza kufanya mwananchi aweze kuishi vizuri ni samaki kuwe na vitu kidogo kama visima ama water pan alafu ipandwe miti utakuta mwananchi ataweza kubenefit. Tulisikia samaki silikuwa nyingi sana. Yeye ilikuwa ni juu ya jua ama mambo mingi lakini kama ile mto ilikuwa sema mambo ya Embu nikuwa kulikuwa na sinda manji mto ilikauka. We are having a campaign in relation with a stoppage of pollution, the plastic pollution. There is so much pollution and when there's so much pollution even the production of fisheries, even the issues we are talking about, how do we even make our people from bottom up. Ramogi unyalo winjo nade kiyudo ka chiro ma usebedo kudhi ochiel. Jola more chiro ma Kapsabet ogolo ywak bang' jal moro ma gedo machiegni gi chiro no chielo lop chiro. Joala wacho ni chido makamano mi moko kuomgi odhir mabor gi kuonde mane giuse kendo yudo lal ka gimedo ni moko kuomgi koro yudo mane ginga paya gino maketo ngimagi kod jonyiewo kamarach. Joala go ywak ni nitie medruok mar achudhe ma yako lope ne chendo mag gedo kendo gikwayo piny owacho mondo yang ne gi kuonde makare mag uso. Kwa kifupi mazingira ambayo tunapitia kama wafanyakazi wa jua kali hii ya soko hapa Nandi, hapa town ya Kapsabet ni ngumu. Tunahitaji county watutafutie kiwanja hapa town kwa sababu sio kila mtu anajimudu kwenda soko ya nje. Kuna wakati mwingine unapata hali imekuwa ngumu, hata nauli ya kupanda nayo uende soko ya huko mbali ni ngumu. Unahitaji mahali penye utatulia town customer akupate hapo. Hatuna mahali pa kutandika, tumefenziwa uwanja, risiti tunalipa kila siku 50, hakuna hata mahali pa kujisaidia, hakuna maji vizuri na tunahangaishwa na watu wa municipal, tulipe risiti kila siku 50. Tunaomba haki serikali, mtu saidia, hatuna penye tutaenda. Pesa ikifika saa inachukuliwa kwa haki na msaada hatupati, tunaomba msaada, mtu saidie, tunaumia. Saizi wakati ni mgumu, hatuna namna, school fees, kila kitu inatushika. Sijui nani tutamuelezea ili aweze kutusaidia.
Chenro mag loso mwandu ma jopiny tiyo godo kuok e kembe nyaka e kinde ma iusogi. Jatend duolno Esther Waringa wacho ni medruok mag jouso madiere chiro osemiyo bech gik milosogo mwandu oidho miwuoro. Waringa mane loso e romb johala ewi bech timo ohala pacho kaende wacho ni nyaka ng'i bei mamalo mar timo ohala mondo duok piny mwandu ma jopiny tiyogo. Medo ni gitiyo machiegni kod duol mar EPRA, Kenya Power, duol mamoko mauso modhi mondo duok bech mwandugi piny ne jopiny. In which everything is available, God has given enough blessings in this system. The system should focus on the farmers. Any short of land, we don't have any problem. We are calling a multi-agency analysis from the Kenya Association of Manufacturers to the EPRA, the Energy Regulatory Commission, to the Kenya Power and Producing Company, to our farmers, to our brokers. Is it possible to eliminate brokers in the process of manufacturing chain? Is it possible to devolve industrialization? All these things, this is what we want to hear actually coming in our newsroom. The government has to first resolve that no Kenyan can go hungry or go without a meal in a day. That is the resolve if the government makes. Then the other things will come in place. Then the governance will improve. Then the delivery of services will improve. Then the cost of living will go down. We need task force from government. We need people from government to tell Kenyans that we are working on it. Ramogi lipod no bro kaw godo yueyo wa mar ariyo kata kamano kapoko kaw yueyo jogo mabende pod medo loso koda ukale Facebook page maro mar Ramogi TV. Antiere ngat maluongore ni Alan Tindi, an wuod Kanyada Nyal Kinyi ka an Mbita Town. Ramogi yudore maler Mbita kawago mos kuom wito ker Willis Opiyo Tondi. Erokamano Alan Tindi. George Okaka, erokamano Ramogi wan kodu kende mos ne luo kuom wito ker Willis Opiyo Tondi reru otimo chieng makech ha. Erokamano George Okaka kuom hamia Apache. Evelyn Akinyi wacho neno achiel kachiel kowuok Jordan. Ramogi TV miyo thuolo maneno weche matimre Kenya igomos ne oganda luo. Erokamano nyakora Ramogi kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, it looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Gigo mar pini. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wadwaro chung moteno. Okay, engineer kadwa golo babo wejera to ang'o momiyo kibiyo te? Ng'ini osebedo kokunda gi simu dwani mondo achule. To pesa ni okewa tini en pesa di? Odwaro pesa di? Akodwa pesa. Odwani mondo kenda. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now.
not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Usiogope, maana nimekukomboa. Nimekuita wewe kwa jina lako. Wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Upitapo katika mito, haitakubeba. Upitapo katika moto, hutateketea. Miale ya moto haitakuguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako. Dial *811*342# to get a hadiah.